Mano koro nyiso ni sao chiek mar mondo mi ochak chenro mar manyo commissioners manyien. Juma mokalo jakom mar IEBC sani wanyalo luongo ni machon Wafula Chebukati plus commissioners Boya Molu gi Abdi Gulie no odhi rutaya. Motelo ne mano commissioners ang'wen adek bende no ogwe tao. Nyiso ni koro nitiere thuolo. Wantiere ka gi Walter Nyambaga ok ang'eyo ni Emmanuel in gi penjo mane kaluwore koda chenro mibiro lu manyo commissioners go. Koro mogena dier ni gesani od buch Senate koro sepuodho maonge lokruok paro mar chik ma no chwal negi. Kod od bura mamalo ewi jokanyo mag aput mabiro tayo chenro mar walo commissioners. Koro thuolo nitiere mar mondo mi oyiero ganda kata wal jogo mabiro bedo e kombe go mabiro tayo chenro mag IEBC chakre commissioners thuolo mar girum jakom osedhi ka achiel kod commissioners mamoko ka chenro makamano koro damiyo Walter Nyambaga thuolo. Walter wimore Wimre nya ochengi mane. Yeno wimore tidonje chenro mar wimre be kawuono. Aja hawe mokalo. Jawe mokalo. Thuolo mari koro nyiso ni to gino kenge mage ma idhi go kata mi idhi lu mondo mi wachope yudo commissioners gi kochakre chakruok nyaka giko makoro gidonje apisi gi chamuma kendo gichak tiyo. Kendo bende tok chope apiso gibiro wuok bende. Chenro makama koro biro dhi gweng'wech nikech koro chal ka gima apis ni nono onge jodito moko makoro nyalo chako dhi chwalo tijegi kanyo. Koro mokwongo maduong' mokalo en ni wabiro ng'iyo ni to ginang'o gini madwarore. Jatend piny Kenya biro chiwo thuolo makende mar lando kit kaka koro apisi gi kao. Mokwongo jatend piny biro lando ni thuolo dong e apisi mar IEBC kaachiel kod commissioners mag manyiso ni jakom kanyakla kod jakom biro yudo thuolo mar koro mondo mi fwargi. Namba machielo kendo jatend piny biro loso kamiti moro kanyo endo. Kamiti no ting'o dhano 7 mana kaka nise winjo motelo nyakora magajwang' kendo kamiti no ema koro biro chako manyo kit kaka jogo ma bende nigi dwaro makende. Kamiti no toka ose losi to biro chamo muma mar apisi kendo biro yudo thuolo makende mar koro chako tich. Tok chamo muma to wabiro sodo kanyo mondo ing'e ni to tok chamo mango biro nyime. Kamiti ni biro yudo thuolo mar kao dwaro mago mag oganda man kod dwaro lemo mag commission mag IEBC kendo nyinge gibiro keto ayanga ne jopiny kendo tok mano gibiro yudo ni to ng'ato ka ng'ato mantiere kod dwaro maketo kod mani bende en kod lony mowinjore. Tok osekete nyinge gi ayanga to gibiro thuolo makende mar gogi kogno. Tok osegogi kogno ibiro ng'ini to gin lony mage mowinjo bende gibedo godo. Lony mokwongo nyaka gibed jogo man kod ling'ai kata romruok e yor lony mar jong'ad buche ma pacho kaendi. Kendo lony machielo nyaka gibed ni gin kod lony mano mar tayo tije, mar tayo yiero pacho kaendi to kaachiel kod lony mano mar telo ne oganda e kuonde mopogore opogore. Lony machielo kendo mabende rango kuom jogo manyalo kawo thuolo mag IEBC okelo kanyakla lony mar tayo tije mag apisi madholiech dende yono maseche moko miyo oganda mathoth buonjo. Lony machielo en ni to bende gin kod lony mar goyo kwan mag omenda. Nyaka gibed jogo ma nyaka bed kod lony mag kwan mag omenda. Nyalo paro ni IEBC jadi mang'eny ichwalo ni omenda makore lacho miyo lony kata ng'eyo maromre gi mano mar omenda be nyaka koro gibed go ng'eyo. Gin chike nyaka koro gibed kod chike mago matayo piny Kenya kendo gibed kod lony makedo kod mano. Nyaka koro tok magise ng'ini to gin kod lony makedo kod mago. Kamiti no biro kwanyo ji 2 mar dwaro lemo mar bedo jakom mar IEBC kaachiel kod gibiro kwanyo kendo ji 9. Ji 9 gendi to ka gisekwanyo to gibiro chwalo ne jatend piny magi sechegi koro biro dhi chako ng'iyo kit kaka koro jogi endi obiro kwanyo moko kuom ji 2 gendi. Obiro kwanyo ng'at achiel madhi bedo kaka jakom mar IEBC kase ji 9 kaendo bende obiro yudo thuolo mana mar kwanyo mana 6 mag jogo madhi yudo thuolo mar bedo kaka commissioners. Tok mano to jogi duto biro ji mowal biro chwal ne jatend piny mondo mi orangi kendo kero toke to duok ne od bura. E ndalo abiro jatend piny biro walo jakom achiel kaachiel kod jauchiel mag nasiliekoni. Toke nyinge gi endi biro chwal ne od bura mondo mi od bura ogo kogno kendo bende owal nikech gin gi teko mar timo kamano endo. Ji 7 gi endi bi puodho kod od bura. Toke to jatend piny biro thuolo makende mar go chape oboke mapile ma opuodhi kod sirikal mapacho kendi. Toke to kamiti mane yiero
kamiti manosebedo katiyo tich mar yiero ka commissioners gi koro ibi wuone kech tijgi orumo. Tok mano to gibiro thuolo makende mar sudo okang' machielo mar ji 7 gi endi biro chamo muo mar apisi mondo mi koro gichak tich ayanga ka gibedo e apisi kuom thuolo mana mar igini 6 ma ok nyal ngesi kata chal nade. Koro mano moko kuom gigo miluwo mondo mi commissioners gi kachiel kod jakom mar IBC yudi. Simpros winjo ka ok oyot. Awinjo ka ok en gino mayot. Yes. Emomiyo kata tich mar IBC ok yot ga. Ma tim mar Wafula Chebukati to ahinya jakom Wafula Chebukati mobedo ng'ama mokwongo motieko tam ne mar higni 6 kipimo gi jotelo mag commissioners mane nitiere kinde machien, manyiso ni mana kaka ok oyot mar lande no e kaka ok oyot mar tiyo bende. Walta kapok awe thuolo ing'eni chenro ma kama inyalo tim ma yier commissioners ma chopgi ne jatend piny mo chwal gi od bura. Poni od bura dagi to wachako koso ibro tim nang'o? Gima timore ni nyaka od bura puodhgi ma kopo ni gichopo e rang'iny mar mondo mi od bura opuodhgi to yudo ka nitiere kaka moko seche moko ok ochopo rang'iny maninjo ka somo ni motelo kaka to biro chuno ni mondo chak kendo achiel tiende ni nyando doki e wang'e chak achiel kendo nyaka chik moro gibed kod rang'iny kachiel kod chope okenge mowinjore. Iwacho no ka thuolo maromo nade? Chenro maket kod mani gin gi okenge ma igoyo, nitiere okenge makawo mana ndalo 7, nitie makawo jumbe 2, to chenro duto mar manyo jago mowinjo bed ni kawo kom mar IBC kachiel kod komisona mage owinjo bed ni ichako dweche 6 kata dweche 2 kapok owuok e PC. Chal ni gwenyruok moro nobedo kaka lore gi kaka IBC obedo. Walta kapok awei mogik banka gisekawo kom iparo ni ting' mane ma gidhi bedo godo mokwongo IBC manyien. Namba 1 koro ing'e maber ni tij IBC en chuogo kiewo kachiel kod tong' kachiel kod lando kod tayo yiero pacho kaendi. Mano moko kuom ting' ma gintiere godo kachiel kod commissioners gi moro ka moro nigi tich mare. Yes. Erokamano Walter Nyambaga kuom ne miyowa wach maler machal kamano. Ang'eni koro ganda ma bende nenowa gintiere kod ng'eyo makare chenro mibiro tim mondo moyud commissioners manyien. Simpros. Gima duong' ji osegawacho ni kom mar IBC chalo ka gima gin achiel kuom yore mag wito ngima ng'ato. Kata ka ni Chebukati oloko pach oganda mang'eny kendo koro thuolo biro bedo mar mondo ji or kwayo ne komno. Nitie gik mang'eny manowacho kanyo, gik modwaro mondo jogo mabodonje kom manyien mar IBC obi otim. Ang'eni nyekwaro mga juang' mane Ramogi TV kaendi mbobero gi ng'eyo mathoth ewi mago. Kawadhi nyime gi weche manyien tok